Kawere gi weche mag arita kwe to kod kuo gi apisas mag obila odhi weche mag omenda moganda jo Kenya osebedo kar rito gi liyo jatend migao mar Saga Simon Chelugui okwedo weche moko manyocha ofungore ni joma olewo chulo hola mar Hustler Fund ibiro goyo fwai mar omenda maromo shillings milion 10 ka otuak kod jofwamb weche apisi mare. Chelugui olero ni fai makamani biro miyo jota chenro mag hola makamano ma ibiro yudo kod ketho mar tiyo marach kod hola mar Hustler Fund. Odhi nyime kod yango ni Hustler Fund jolothoth jopiny maonge kod nyalo mar kawo hola e bengi kumiyo gi hola e nengo mapiny mar chako kod medo dongo helni magi ka Chris Owino miyo waler mathoth. Kalore gi weche mosebedo ka fuong'ore e wi omenda mar Hustler Fund, piny owacho owuok oko kendo golo ler e wi omenda makamano. Jatend migao mar Saga Simon Chelugui okwedo weche mosebedo ka wachore ni jogo molewo chulo omenda mar Hustler Fund ibiro goyo fai mar milion 10. Chelugui olero ni mana jota chenro mag Hustler Fund ma ibiro yudo kod ketho mar tiyo aritha kod omenda makamano ema ibiro miyo fai mar milion 10. There is no such a thing. The penalties outlined in the regulations, which is the normal PFM regulations, target fund officials who may embezzle or misappropriate or misapply the funds. Ne omedo wacho ni hola mar Hustler Fund nen mar konyo jopiny mochando maonge kod nyalo mar kawo hola e bengi ma okwego helni madongo. The Hustler Fund is revolutionary as its objective is to make affordable credit to sections of the population that have been left behind for far too long. Chelugui bende odok ne omenda ma ijuogo jomokawo hola mar Hustler Fund ka owacho ni atamalo 8 ni piny ka ipimo kod mago ma bengi juogo jopiny e kinde ma gikawo hola e bengi. Banks currently are lending at 14%, and this is almost 50% of the current lending rates. So it's a really fundamental shift in the cost of borrowing and lending. Kata kamano, ne olero ni piny owacho nyalo duoko piny nyinyo makamano nyaka atamalo 5 e kinde mabiro. Ne oyango ni jogo madwaro hola mar Hustler Fund biro ndikore kuom chwalo ote moyiedhi ma ibiro miyogi kod piny owacho. No registration is required, and all that will be required is to dial a code. I've already signed a request to CSICT to allow us to use a special code, short code. Bang' oro kwayo, jopiny biro yudo hola makamano kokalo e simbe mag ong'we yamo. Hola moyiedhi mar Hustler Fund ne en achiel kuom mise motegno mag riwruok mar Kenya Kwanza e kinde campaigns kendo idhi chake ayanga e giko dwe ni kod jatend piny William Ruto. Jumbe ariyo kende motelo ne chako ayanga omenda moyiedhi mar Hustler Fund. Jopiny kod geno ni omenda makamae dhi konyo gi e kedo kod achiedh nadi ma okel kod idho malo e nengo mar ngima. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano.